moko. Tije to tek ndiyo lakini ober. Kiyude mang'eny to nitie kama onyalo yawo ni mibed maber. Chon napidho njugu. To njugu na yudo ka otho diere moko. Koro adonje soya. Koro nayudo ka soya to ber. Emomiyo nawe njugu. Koro apuro njugu matin. Ajapur mar soya. Koro an apuro soya eka. But ei purwa mar soya ka, wan kod trainings mosebedo ko ayudo. Mopuonjowa kaka wanyalo timo gapping, kaka wanyalo puro e wang' sa. Waneno koloko gweng'wa ni e yo makare, nikech soya kwa pure, kwa vest, chiro osekelonwa machiegni, koro miyo wayudo pesa wano dichiel. Farm Africa kokalo kuom apisa margi mochung'ne tiego jopur koro gwenge Stacy Otieno wacho ni dwaro margi en neno ni mine koro were matindo odonje pur mar soya yor ohala manyalo konyogi ka chiro bende gimiyogi bang' golo soya e puothe. To through the program mar ISA nokelnwa different markets. Masani wan gi chirni madhi abich e gweng' ka. Makata ka achiel ok ti to machielo cha tiyo. Mayudo ka japur sani dina soya to pesa ni e lwete. Miyo gino osekelo dongruok e gweng'. Yudo ka mine matindo manyicha bedo as housewives. Ng'eny gi osewuok oko masani gin go wala e center through this program. Apisa mochung'ne weche mag puro kothe mopogore e riwruok mar Farm Africa Dr. Stephen Bundi wacho ni gisetiego mine matindo moingo 6,000 e kaunti ma Homa Bay mangima e timo pur mar soya yor ohala. We are working in the 6 counties and here in Homa Bay we have 6,000 young men and women who are doing soya, and a total of 15,000 who are doing soya, fish production, traders. We do several trainings, technical training, business training, and gender training, and also life skill trainings. Kapisa miga mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay Kennedy Opiyo wacho ni pur mar soya oseketo mwandu lwet jopur mathoth kaluwore kod sir ma gisebedo ka giyudo. E department ne wabedo piny mwayiero kothe ma waneno ka beyo manyalo miyo jopur kata kopidho to nyalo yudo pesa. Achiel kuom gi en soya bean. Soya bean wayudo ni sani variety mwapuro kawo muda matin to sechiek, kendo bende chiro bende en godo. Mano nyiso ni japur kopidhe to ok onyal koso pesa e ofuko sama owinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakorom gajwange siganda Ali Abich e kaunti ma Homa Bay kotenre kod pith mar soya. Bende makelo giko mar weche manyien okinyi makawuono. Adar mar mon wakaw yo matin ka duogo to kora bro bedo ka donjo gi nonro mar gazet. Kik dhi maboro. Kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali. Nitie sigana e tok thum moramora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jujumini mano chaya sane bande. Machieg moro yana wang' masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Kinyi. Kick by. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wadebat. Wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach Ticha Beach ka Ticha Beach. Wayaw pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi
gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wanegotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e niya, wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gin tiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. Juma ka juma wayudo jip. Ngima lokore. Chunje yudo geno. Rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ, kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biabiya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Asante kwa Sabato. Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru, biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, RS achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chen. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni mwendo to michope gweng'wa. Molino yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Boling'o motema.
Tich Ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chienga Tich Abich ka Tich Abich en odiechieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjo ne timo Ma en Maknani. Nyakor mgajwang' dakika 36 tok saa 10 mar okinyi machiegni manonro mar gazet nyinga Sharon Ngokan kenda antiere gi Hansel Oyango jafwambo marwa mar All Media kaendi mabende odoro nono godo gazede ariyo kiny makawuono Daily Nation gi The Standard. Thor wach mabende gimenyo en kotenre kod bura mabende doho odiochieng' manyoro noyudo godo manen gavana e kaunti ma Migori mano migosi Okoth Obado Michael Oyamo kanyakla kod Kaspal Obiero giketho mano mar nego nyadendi Sharon Otieno nek mabende notimo dwe mar 9 higa mar 2018. Hansel gino mara ni chio makare nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyikwa Ramogi. Nyasaye orita yiena kawuono amos Nyikwa Ramogi ne oyawre wuotho paka ahinya wadonjo ka to weche lich ka Okoth Obado ema ni headlines te kawuono headlines cha dwa chal but story and same wach mana man nek ma Sharon the Standard okete ka ni murderers Daily Nation okete ka ni cold-blooded killers matene jogo ma neko ma onge kata mana gima giwinje chunygi sama gitimo tim machal kama. Kaya wanto weche mag doho to pod dhi nyime nikech Mandago benika iwacho ni Mandago nyowe e case mar 1.1 billion Finland scam weche mane jogo mano nego pang ne rowere moko dhi osom Finland mbalariany mopogore opogore Finland kucho koro nyowe ntiere kaeri weche mag of course serialization ma book mar Vice Chancellor ma mbalariany ma University of Nairobi ma mbalariany ma Nairobi osebedo ka timo bende pod dhi nyime koro magik mantiere kaeri modwa nono mondo wawinjane kata kamano to ng'eny gazet kawuono to en mana case mar Obado gi joma ncho Michael Oyamo gi Kaspar Obiero gi mamoko ma kot wacho ni ok no chiw nying gi e do kanyo ero. Men bura mabendo ganda mapacho kosibido ka rito kuom thuolo mano mar higni 8 Nyakor Mgajoan to ka gi dhongere kaka Standard gi Daily Nation okete bendo pogore. Standard okete kanyo ni murderers to giketo tipo mano mar Okoth Obado Kaspar Oyamo kanyakla kod Michael Oyamo kanyakla kod Kaspar Obiero. Tano ka Daily Nation okete kanyo ni cold-blooded killers. Aparo nochako ne gimano bura mabendo ganda osibido ka rito gi siso Nyakor Mgajoan bura makama nochako e higa mar 2018 bura mabendo sekawo higni madero maboro kanyaka sani koro irito mar mondo mi koro doho ogolane na kum. Ing'eno Okoth Obado Michael Oyamo gi Kaspar Obiero sani gintiere e remand. Mano ite mokwongo gazet mano mar Daily Nation. Mana kisewacho no case ni oseyuare higni madhi 7 gi wiye lawa 8 sani koro ema koro doho nyong'ade to case ni osebedo gi applications mopogore opogore kaluwore gi mondike gazet ka ite mar 4 applications moko mosebedo ka delay case ni dhi nyime kae to be lokruok mano logodo judge ngeni ko lok judge no nyaka duogi manon buge non evidence koro emomiyo cases samoro yuare emomiyo koro ma okawo inyalo penjo ni to moko to nitimo piyo to ma to okawo time mabor manade kata kamano to eventually ng'eny ji omor gi wachni nikech ng'eto nyong'adi ni Obado gi lange ma yande en godo do yudo ka nigi ketho man nek mar Sharon to sigand Sharon go Obado buket ka ni negine hera moro ok ne en hera mar keny but bang'e ne makoro Sharon nogameremo ema koro no pek ema koro kinde no Obado ne temo
mondo opande kik gini nyiedhre lela kik bede e nyim oganda. To Sharon to neno nang'o ni gini ka pando to ka eriane manyalo lal nikech wuon nyathi to ok dwa ni mondo piny ong'e, but anto bende adwa ni mondo ong'iya to ong'e kaka nyathi bende bro bedo bang' ka nosenyuol. Koro magi gik mano o hope for mabe wachore kani nonyiso Obado ni Obado omanyne tich, onyiewne gari, omanyne ot ma onyalo dake kinde makoro ong'iyo nyathi. Ema koro bang'e no to nitiere kaka Obado notudore gi joge manie ofise mano personal assistant mare gi clerk machon ma county ma Migori. Ema koro ne gitudore go to koro nochopo kuma Obado ok ne dwa kana loso gi Sharon. Nonyiso Sharon ni issue moro amora ma in go los gi ji ariyogi mage jok monegi tudri godo mondo ginene wane kaka kes ni dhi nyime to wach ni dhi nyime. To bang'e no iwacho ni Obado noyie nobro nyiewo ne Sharon lo mondo gedne. To Sharon neno ni mano to chal gima ibro wita, ne en gima Obado chano timo bang'e. Ema koro bang'e no to ne gipango njama ma Sharon nobedo abducted. Aparo nobedo abducted gi jafwambo achiel. Jafwambo no ng'eno clear ahinya nikech tudruok ne gi kes no an pok ang'eyo malong'o, koro kadwa lose nikech dong'ene nondhige kinde mabende nagiwuok e magawa jafwambo no kanyakla kod Sharon nondhi e kinde mabende nagiwuok e achiel kuom magawa e gwenge mago mag Rongo. To kata kamano kanene nyamburko mano kaluwore kod sigana mabende jafwambo no mabende wang'eyo mabende kanochiwo nowachanga ni en no manage kata mana nonyalo mano mar hepe mtoka e kinde mana mtoka rengo. To bang'e ineno gidero mabende notimore ne Sharon, bang'e noyude e bungu ma Kodera kauto gwenge mago mabe konege en kanyakla kod nyathine matin mane iye. Momiyo ineno ka court golo ng'eta aina ni tineno ni court nigi ratiro magolo, court oko kawo lain mobam nikech iwinjo kata mana penjo mabere jafwambo ni dino we hepo embe di koro wachne ka be samoro ok dino ng'e kata ni Sharon gi jafwambo no no negi. Koro mange gik ma court bende ng'iyo nang'o ni kata ka dibede ni Obado gi jogegi ok ne gin kar nek kanyo ero to nitiere sigana mang'eny, nitiere kata mana M-Pesa statements, nitiere kata mana witness accounts, nitiere kata mana nikech kaeri iwacho ni a total of 42 witnesses mano luongi, joneno 42 mano luongi. Koro judge otiyo kata mana court otiyo gi sigand witnesses go, technology bende okel magi ginyalo reconstruct magi neno nang'o ni adiere makende nang'o ni Obado gi Michael gi Caspar tie kaka notudore ma negi neno ni nek ma nyadendi Sharon ni no dhi nyime. To nen mana nek kende nikech nen abduction, en bembo obambe kaito nege matine ni magi gin jok mane gini nen well planned, nen well premeditated. To ineno ka oken kata ni en Sharon kende, nen gi nyathi ma nenie 28 weeks almost dweche abiriyo modong' ma dweche ariyo kende to matine nen nyako mane pek. To koro kata mana kwadok chien inyalo mana en gima lit nyakwarom Gajwang' nikech ka ipek tinegi gi nyathi mantiere iyi mano nek mano mar ji ariyo. Kanochiwo ng'eto mar bendo duche manyoro ninjo kanyo ka jang'ad bura mano Cecilia Githua bende nolero ni kata bedo ni gin duto ok ne ginego Sharon Acheng'. Ing'eni jonek to nitiere mana koro mano negogi to gin ema bende ne gichano nek mare kanyakla mar neno ni Sharon mar mondo mi onegi. Tano ka sigana mopogore opogore, ano ka Daily Nation ochiwe tieng' mopogore opogore. E ite mar ang'wen neno kanyo kaka nek makamano notim Nyakwarom Gajwang' ma nyaka koro noyud kanyo ka Sharon bende owito ngimane. En wach mabende nobwogo oganda mane dwe mar 9 higa mar 2018. Ing'eni Kodera kanyo bende Sharon noyuda mana gi jomoko bende nawuotha kanyo to gineno mana nyadendi moro kanyo. Yani
nyako mapek, miyo mapek, mibamba, minega, nyathi mane iye michaki nega. Mano ng'at ma coach machal nade? En kiana nyalo wacho nang'o, en gima kisungu nyalo wacho ni stone heart. Matiende ni chunyi kata in owuon mitimo. Kose mama ndik cold blooded. Chunyi ng'ich. Atiende ni ing'e jok moko ma kuong maki ga kata ng'igi waneno ga mane sinema, ineno ka ng'ato kuongo maki, kuongi sande then bang'e no ekinege. Matiende ni ng'at matimo timno ok en ng'at ma otimo koboth ne minyato ni ng'ane ne wachwanyre go to seche ma wagore tapo kagoye marach to tho, kata ne ng'ane ne na en through self defense. Ma en gima ne gibet piny ma gichano ma gipango, nikech ne gineno ka Sharon ni en ng'at ma ka wach ne odhi nyim oganda, wach mar Sharon bedo gi nyathi obado kodhi nyim oganda to ne dhi ketho gik mang'eny ne obado. Koro en mana seyo ne kata mana joma chuo wetena ni seche moko kapok wakawo okenge moko wago kwano ni okang' ma wakawo ni dhi chopo kanye, nikech samoro neno ni ma en mana raha ma kinde matin, to raha ma kinde matin no emido ga koro sani koro oseketo bado e tago maliet sani. Mar ariyo en ni kisetimo makosa nitiere civil ways mag resolving issues. Inyalo kana luongo familia mare, bed godo piny bato to ineno ka noluongo min nyako monyiso min nyako nang'o ni mondo wagole ejni. Min nyako ka nye golo witness wacho ni en nodagi nikech obado gi joge nonyise nang'o ni ejni onego gol, but en owacho ni en nodagi. Koro ka nye judge nye chiwo ler mar kes ni, nye en wach ma nyineno ka nyodonjo ne min Sharon ahinya, nikech koparo kaka nyare nokuongo sandre kata kapok osande, kapok ondhiye monege, to ne nitiere sandruok moro ma pod nodhiye mokuongo nikech obado gi joge ne keto pressure ni ijno ne nyaka gol, ma be nogol kata $30,000 moro kanyo mar mondo abortion obed procured, ma Sharon nodagi. Koro bang'e no ema koro jogi no escalate mane koro notimo kamano. Katika manyako nyisi Nyakorom Gajwang ni bura makamano oseyware kuom thuolo mano mar higni 8 kaluwore koda midhusi mano mar korona mabedo nomuoche pachoka e higa mar 2019. Kopogore gi mano bende ne nitiere jagad bura ma bende nawinjo bura makamano ma bende ne owil. Kata kamano Hansel, warito ng'eto kuma bende doho biro bedo ka chiwo chieng' tarik 18 dwe mar 8 mano mar higa ne bang' ndalo 21 ka nyaka sani neno kara na bonda bende notam migi bond mar mondo migi bedo ko gintiere rumanda nyaka gisani. E ite mar 5 sigana bende olero kanyo. Bende TV mar Ramogi kata mana kaneno sigana ma bende nwa tangu ni okinyi makawuono bende nwa tamo nono ni to obado ni nene ng'a mar mondo mwane nondro mare Sharon Otieno ni en bende nene ng'a. Gazete ite mar 5 mar Daily Nation anno ka gindiko kanyo ni from journey from grass to power to disgrace. Ing'eno bado ni kana loch mag sirkande mag gwenge na chako en achiel kuom governors ma bende noyiere kaluti. Ing'eno ko yiere kata mana gi duond bura mar ODM ma bende nitiere koda mbi e county ma Migori kata mana wachne gwenge mago makaluo. Noyiere koda duond bura mong'ere kaka People's Democratic Party mane higa mar 2013. E higa mar 2017 chako yiere kada tam mar 2 gi duond bura mano mar ODM. Koro ne en nonro mar obado ne tonga. Obado to iwacho ka ni nen ka kinde mane ne high school nodhi St. Joseph's Rapogi, ma en achiel kuom sikunde mane gi huma e gwenge ma Kaluo kocha, kata ka kinde mane wane high school St. Joseph Rapogi en achiel kuom sikunde mane nigi mbi ne nigi mbi ahinya. Bang'e no tema koro nodhi mbalariany mar Kenyatta University, mano yudo degree ne mokwongo ma Bachelor of Arts in Education. Mano ka bang'e no nodhi ochako yudo master's degree mar Strategic Management, mano kowuok kuom mano same institution, mano Kenyatta University. To jok mong'eye wacho ni nen jal mane nen ng'at ma ne nigi muolo, kata samo loso to en ng'at ma soft spoken, loso mamuol ma koro inyalo penje to weche gi to noyude na. To bang'e no nokuongo yudo tich e TSC, through TSC mano tich puonjo, mano kata mana sikunde machon mar
St. Joseph Rapogi bende nodhi opuonje ema bang'e no koro nikech aparo no japur ema nodhi obede representative ma jopur niang' e gweng' mag South Nyanza kae bang'e no ema koro nobedo koro mbi mare no ni ne sekta mar sukari ka kanyo kama bende jopiny no bende obedo gi ng'eyo ni Okoth Obado ni nene ng'a kaluwore kedo manokedo ne godo oganda ahinya jopur mag sukari. Of course, ema bang'e no tema koro nobede governor mokwongo ma county ma Migori. To kaka isewacho no, ok ne en gima yot mondo iyud ni ng'ato especially level mag governor e gwengewa ma Kaluo kocha cha kinde go ni bedo okang' mokwongo bedo governor moko luo ODM. To ng'eno ok ne en dichiel kata mana second term noyudo through ok noyudo through ODM tam mokwongo manoyudo through People's Democratic Party wach mabende noter nyaka e doho to dogo miye to mar ariyo to nochung' koda ODM makoro nodhi ma odhi nyaka tam mar ariyo mok ne en gima yot ahinya mondo nikech competition ma bedo governor Migori to ang'eni osekabedo gi liet ahinya koro bang'e no ema wechegi nodhi oyude ma bang'e no ema koro sani koro mane gima koro nomiyo ji ong'eye at a national level but mano kene case kende ma en go entie kata mana case moro ma misuse of public resources ma county wacho ni nitie ambulance moro manonyiewo gi milion madhi mana 230 nitiere kata mana pesni moko manotiyo godo nyiewo personal properties mago pesni mag county gi weche mamoko koro en kata mana gi case e EACC kachacha mantie case moro motemo negotiate mondo chiw mwandu ne moko mondo EACC o recover pesni mane to parno kende mane donjone nyaka gi nyithinde e witiere ta kod omenda mano mar piny owacho mano en wach malich ahinya nikech nyiso ing'eni kata mana kidhi e nyim judge gi case ma achiel to judge be ng'iyo ni jalni history ne chal nade dibede ni en gi history mo manjore of course mano nyalo bedo prejudice but en gima kata judge ng'iyo ni ng'ani nitiere kaka otudore gi mibadhi otudore gi weche moko mag njore koro inoni mopogore e yo mopogore gi ng'at ma samoro en mana first offender ma samoro mane kosto ne mokwongo koro mari bedo e rang'iny moro ma bit different nikech iyudo ka case ni ng'at achiel ni milionde gi okawo otiyo godo e yo makama makoro ng'eto mar doho no Hansel kuom wachacha diera en wach mabende koro biro bedo kodino ne nikech koro ing'eni kum mabende biro bedo kichiwo gi bura ahinya mag nek makama to ken kum mayot nyakoro Gajwang warito ng'iyo kum makama mabende doho biro bedo kachiwo chieng' tarik 18 mano mar dwe mar 8 bado gi sani en jahiga higni 68 aparo wachika na wach motendore kod bado e ite mano mar 6 odiochieng' manyoro kano chopo e doho maduong' mano doho ma Milimani nodonjo koda nyamburko kido mano mar Lexus bang' ng'eto ka koro nowuok nyakoro Gajwang owuok kanyo koda van iwacho ni mano mar od twitch kata mna van mar jela mano koro wacho nang'o anno kondika kanyo ni from Lexus to prison van Obado and AIDS lose bond ng'eni samoro na gigeno ni samoro nyalo migi bond kendo to gibedo oko ka bende girito ng'eto makamano kata kamano ne en wach ma bende doho koro nowacho nyaka tir gi rumanda of course wachore ka ni nyodonjo gi Lexus en gari ma wang' ng'ama kawaida neno ni en gari ma jo pesa kech ok en gari agara en gari maduong' but bang'e no kanyo osedonjo kanyo iwacho ni kinde mane entiere gi case ni nitiere privileges ne moko be manosewerego nitiere kaka diplomatic gi ordinary passport ne nowere godo gi mamoko to ni kanyo donje e court kachacha supporters ne manyo donjo gi Nissan nyo celebrate kanyo manyo pake mamoko nye luonge nyaka ni baba moko nye pake kanyo ero but kanye kum nyo wuok to iwacho ni court nyo kuongo ling makata supporters ne manye gokogoka moro nyo buok kacho ni idhi de Obado idhi de
matiende nyobuogo gi kata supporters nego bi wacho ni osebedo ka wuotho kode throughout osebedo ka ni kode ma koro nye nitiere bo kuom gi MCA bende no modho ywak e doho bang' ng'eto kanochiw kaneno kanda makamano nya neno mano ero but koro ogol ka be sigand ji mopogore opogore ma ogolo dhogi ka kata mana jang'ad bura bende ochako bedo mentioned ka wacho ni I'm satisfied that the circumstances from a chain so complete that there is no escape matiende nang'o oneno ni case no kaka osedhi obado gi jok ma no commit crime no ni gin joma guilty mama gin gik manyo bugo ji nyewe nang'o ni case ni samoro ni kech koro obado gi ni ok ne gine jogo mano commit the actual crime to nikech koro gine mane gipango koro gine kata kana ok ne ginegi achiel to gine mane gipango koro court nyo yudo ka wechego tudruok gi ok ginya golore tolno ok ginya golore e wach manek mar Sharon. Kata kamano kisomo wacho badono bende biro bedo kwano ne Nyakorom Gajwang' e chenro mar opiny bang' thuolo mar dakika machuok. Bende familia mano mar Sharon bende norwako ng'eto makamano, okil margi bende norwako, aneno ka Ezekia Wuor achiel kuom okinde mano mar familia mar Sharon Otieno bende norwako ng'eto makamano. Odiochieng' manyoro nineno kanyo kata mana kineno tipo motang'e ite mar auchiel. Min Sharon mong'ere kaka Melida Auma kanyakla kod wuonegi mong'ere kaka Douglas Otieno kana ni e doho odiochieng' manyoro. Kata kamano Nyakorom Gajwang' wawere gima notenge weche motenore kod doho odiochieng' manyoro chal ka gima doho bende ng'eto mopogore opogore na dhi nyime. E kaunti ma Uasin Gishu wang'e ni manen gavana e kaunti ma Uasin Gishu manyaka sani en senator e kaunti no mano Jackson Mandago bende nitiere bura ma bende nodonjne kaluwore kod scholarship moro mago mag jopuonjre manego bende ne dhi Finland. Kata kamano en bende koro nowe thuolo ka koro doho wacho ni nonge kod ketho moro amora kotenore kod jopuonjre manego bende ni oro e piny mar Finland. Wach Mandago be koro osebedo e doho ka kuom higni madhi 3 kama aparo nikech kinde mane just before ng'anyo mar Gen Z aparo emane wach Mandago ni nokuongo explode kinde go emane wakuongo wawinje ma bang'e no koro case notere doho ma Mandago nomak ne bura mar tiyo gi gomenda baraj madhi bilion 1.1 mano nego oter godo rawere moko mawuok gwenge mag Uasin Gishu kochacha loka Finland ne weche mag somo. Aparo ne en gima ne community nobiro kamoro achiel ni wachakuru trust fund moro manyalo tero jowaloka mondo dhi osom. Koro Mandago emane nen kaka liaison mane o connect mbalariany mopogore opogore ma Finland gi jopiny man nitiere gwenge mag Uasin Gishu. Kindego ne waneno ka nitie nyadendi moro mane nen very vocal e wach case ni kaka nonyiso Mandago gi ni kaka gibet kanyo gi chuny mang'ich to jonyuolgi oseuso lope, oseuso dhok, oseuso chiayo, moko oseuso geche, moko oseuso udi mana mar mondo ne ni nyithindgi odhi loka. To koro Mandago gi joge nodonjo ma e cases mag weche mag miriambo ka nyiso ni weche dhi maber to onge weche madhi maber. Koro do nyong'ado nang'o ni jogo manomako bura ne Mandago no fail to prove that nentiere plan mar kwalo bilion 1.1 from the trust fund nikech giwacho ni Mandago nok nen kata signatory, jogo mano okumego mano mak ne godo bura be nok gin kata signatory e case no. To jogo mano make go iluongo ka ni Mr. Rono Lelei gi Meshak Rono, Mr. Joshua Lelei gi Meshak Rono nokum gi 10 accounts ma itudo gi conspiracy to commit a felony, stealing, abuse of office gi weche mamoko. Koro of course ng'eto to osetim
to nyawito kamanda go be nyeseyo jogo manoseter loka nikech bang'e no kalure gi sigana mana winjo during mane case ni dhi nyime rowere go nokawo moter loka makoro sani nitie moko manose benefit from programs go koro manye manda go be nyewacho nang'o ni koro masani koro case oserumo ni akwayo ni udoge chunyu nikech gini nokonyou pesa mane okonyou go uduoki mondo koro wakony godo jomoko mana kamano koro sigana makamani ibiro bedo kisomo kanye gazet mano mar Daily Nation adwaro mar mondo mwawere gi Daily Nation piny nikech aneno ka saa achiel oseromo mar mondo mi wanon mamoko e kind thuolo mar dakika 3 nikech koro saa marwa koro oserumo. Gazet mano mar The Standard nyakoro Gajwang' thor wach mano mar Nick mano mar nyadendi Sharon Otieno wabiro bedo kwatwake kikwa mule to chal ka gima odiochieng' ma kawuono Hansel wabiro bedo mana kwanono weche motenre kod doho mana mapiyo piyo ite mar 2 gazet mar The Standard nitiere bura mabende duola makedo ne ratich oganda Vocal Africa nodhi gode doho mar mondo mi speakers mano mar od bura maduong' mapacho ka mar National Assembly kanyakla kod od bura mar Senate mar mondo mi kik bed ni timo campaigns e galamoro nyaka sani ano ka doho maduong' kokadho doho maduong' ma Nairobi kokadho kuom jagad bura Justice David Mburu bende rowito bura makamano oko. Justice David Mburu wacho ni Haki Africa nanego bed ni dhi duol makedo ne mibadhi EACC omonde kapok gitero report mar gidoho mana mapiyo piyo do to nyosewito case no kanyo wacho nang'o ni ketho ma ikumo imako iseyo kata iwacho ni Wetangula ma en speaker ma od bura malo gi Kingi ma en speaker ma Senate en ni gin gi ketho ma integrity kod behavior kaka ginene giting'ore kata kaka gichale public to mano ne iwacho ni mano case ma ne ber kitero ne EACC mondo ng'i nang'o ni dibere ni gin gi ketho moro amora koro ka EACC ne yawo bura ka dipo ni en bura ma onego bed ni yawo kata de nitie fai moro ma digogi to koro mane ma koro ne nitiere fuongruok manye koro Kingi gi Wetangula nyoyudo kanyo ero koro Vocal Africa koro nyaka doge drawing board ka gin gi case to aparo ni EACC osetemo koro gidhi adhiya EACC mondo gine ni complaint ma gin godo to kara mana kamano banka na doho bende koro non mako bura makamano kapok nogol ng'eto mara neno kara mana kapod nagidhi mana nyime e gala moro lando wach mano mar tutam piny kanyo bende wan isom nyakoro Gajwang' wang'e ni okinde ma pacho ka chieng' tich adek mano mar jumane bende nodhi e ng'anyo gi buono mano mar chopo e doho mopogore opogore pacho ka kaluwore koda seyo ni ntiere kaka tijige okosebed kiluore yo makare nano kana ne county ma Mombasa bende niwacho ni services at Mombasa and Kwale Environment and Lands Court were disrupted no chungi kaluore koda ng'anyo mago mag okinde Hansel mana mapiyo piyo kwatie kukuro e ite naneno kanyo weche mag siasa bende wiwa kik wil godo ite maraboro Sifuna bedo chano limbe mar gwenge mago mag imbo mar piny Kenya ang'ene weekend ni kata odira nyakoro Gajwang' biro bedo kolimo Trans Nzoia kanyakla kod Bungoma tingene wach Sifuna ni bende en wach mamoro gana nikech ngene Sifuna no yawo nyaka paybill moro no sole omenda paybill ni no lor nanno kochako yawe kendo nyaneno ka kane pokulore nyose collect million ariyo gi wiye mano nyegi wacho nye nitie contradicting statements nye nitiere jalinda mwananchi moro ma wiye wil gi nyinge nye wacho ni mano paybill ma jopinye mano kwayo but Sifuna to konchiel tineno kagima ene manyo wacho onyiso jopiny ni mondo okonye choko menda koro nitiere some contradictions but at the end of the day to nitiere jopiny mamedo nyiso confidence margi gi tent Sifuna ma koro test maduong' of course ena koro campaigns opogore gi koro debe kadiponi ene ma opposition bro yiere kaka flag bearer which ok yot nikech nitiere jok ma feel ka gine ma gikomae siasa monego beni neno kara mna nitiere rom moro ma bende notimore Trans Nzoia ma bende koro giwacho ni mae rwadhwa mae ma koro wadwaro mar mondo mi ofwadh otiko mano mar bendera mar chungera Hansel otiek nonro mar gazet gite mar 9 Charles Kawendo nyakoro Gajwang' noneno kanyo ka en bende nokete listi
mar mondo mi koro omie lemo kanyo mano mar bedo jaulwach e lo piny owacho. Ano kanyo gazette mar Standard gindiko ni win appointment spark speculation of cabinet reshuffle. To kramna aseneno kata mana oboke moko ma landore mbui Nyakorom Gajwang' mag reshuffling cabinet mar loko migepe mopogore ten migepe. En wach ma bende poko yangore nikech neno kata nyinge moko keni bende seneno barua makamane ngene sani era masani ngene ngeyo news madiera ge ma mokadiera koro ngiyo mana wang jowi gi nyaka londo mar mondo mi winj ka ponono ni gin adiera nikech intiere ka girek ni mamoko giwacho ni mogik debe ni en gima genuine dikoro disen winjo kata mana ka jatend piny lose din waselande nikech kotucho to walande kech sama owacho ga gik mag cabinet gik man mako national issues to lungo ga jo od fwambo te mondo kete ayanga nikech mane gima constitution wacho ni the people nigi right to information matene ni sirikal nyaka ne ni oketo kenge maneno ni jopiny weche ochopo negi to wach Charles Tokos bros park speculation nikech koro cabinet donjo ng'eto nango ni cabinet ma jatend piny William Ruto onge proper gender representation koro magi nenore ka gima but mar Charles en a spokesman mar jaloso lo sirikal of course controversy nyalo bedo ni jal mogol kanyo luo ni Isaac Mwaura mano be controversy omie lemo machielo but jomoko nyalo neno nango ni en demotion compared to bedo government spokesman koro warito mana winjo ni bro bedo nango but kantiere reshuffle mabiro to jatend piny aneno ka bro mana temo mondo o balance gini according to region nikech otemo gimosetemo maduong' ahinya e sirikande ni en ni lemo madongo gi nigi regional balance of course poko meet ma agenda cha but can far from an ideal cabinet inyalo wacho kama nikech en aparo ni en less than 2 or 3 lady cabinet secretaries ma ogin gik minyalo rie mana kamano to wach mana kitieko Hansel kitieko ngine wawuoka dakika kada uchielo okay wach na mugi ken mana seyo pod dok ne jotendwa nikech samoro ngeni winjo ka jatelo loso mi penjri niya to jatelo ni ang'ati nikech samoro kata jatend piny ka seyo ji wacho nango ni jomoko losa oyaye ka gima intiere issue moro gi pachgi ka ng'ato nyalo chiew to wacho ni affordable housing okonego ger nikech gwen ok nya donje jothurwa yawa ok wawache maber berie ikichunga mbele ji tiloso ni affordable housing okonego losi nikech gwen ok nya donje affordable housing to affordable housing nitiere nyaka section ma oyieni they apply for mortgage through affordable housing mondo sirikal oger ni ot ma ine midwaro ingeni jiweka mani affordable housing en gorofe gi kende nitiere section mar affordable housing ma inyalo dhi sirikal to sirikal miyi omenda to gero sirikal gero ni ot ma design ma ine midwaro of course ibro chulo mos but mano bende nitiere provision no koro samoro penjori ni jotelo be gi understand ka gik magi wacho be gibet ga piny ka gi nyicha winjo ga shagwa ka lose wach mar foreign tourism ipenjo ni yawa to mage jok madwa bedo presidents Kenya ka wan gi midhiero mang'eny midhiero nitie jok madwa bedo presidents ema loso ma ipenjo ni ma koro kwa miyo power ni koro wamiye power dong wane shida hiwacho ni kaka nene pach jandiki pach jasomo pogore kata kamano Hansel Agoniero kona inya kumbiro e nonro mar gazet Nyakorom Gajwang' we wamake gi kanyo dakika hoskada boro tok saa achiel mano mar okinyi aneno ka gazet okinyi ma kawuono gintiere gi thoro weche mopogore opogore ka nido thuolo nitiere weche motenore kod matimore pinje maoko weche mag tuke to kata kamano kene odira ni to koro wabiro bedo kwatimo nan nikech World Cup noserumo Spain nosekawe to warito Premier League ocho dwe mar 8 koro odira ni watimnango koso mag ng'wech mag nyamburko ka dhiga mbele wadwa neno friendlies nitie mag clubs mabiro aparo ni kawuono Manchester United tugo gi Rosenborg Chelsea nyotugo nyoro gotieno but gin opiche moko ma chalo mana opiche moko wagoga Sunday egwenka iwacho ni wadwa gima keto wadis odira gabura kata kamano Hansel erokamano ahinya Nyakorom Gajwang' we akayo matin kwaduogo to koro wanonana nek mano mar nyadendi Sharon Otieno ratiro mar Sharon Otieno higni 8
tok nek mara. Ntiere godo kil mabendo biro bedo kwa godo mbaka. Oritru masani kik di mabor. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, sa 3 okinyi. Kik bai. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, sa 4 otieno. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayaw pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine maoningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another. Mondo koro giyud kaka koro gin one negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi. Mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore sa 4 okinyi nyaka sa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwa Ramogi, gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth.
e chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 2021 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona konga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. Juma ka juma wayudo jip. Ngima lokore. Chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ, kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong' kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Nyakoro Mgajwang' neno dhiambo mano mar chieng' tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2018 kane nyadendi Sharon Otieno gi achiel kuom jofwambo nawuok e magawa moro mano e gwenge mago mag Rongo. E kinde mabende ne giwuok nondhigi. Kata kamano kuom hawi maber, jafwambo ni ne odhi mochikore mtoka mabende na ringo. Kata kamano Sharon kanoteki kata mana kanondhiye nodhi kode ma onege. Ringre mare noyudi e bungu mano Makodera chieng' tarik 4 dwe mar 9 higa mar 2018. Higni bura tok nek mare kanoland Nyakor Mgajwang', wach mabende nomako jopiny gi wuoro ni ere kaka inego nyadendi man gi nyathi e iye ma nyathi bende negi. Ma bende kata mana nek mare ka bende koro kanikolo noyangore kanyo ni nyadendi Sharon kanyakla kod nyathine ma jadweche 7 nobambe kapok nonege. Dweche 8 kata mana higni 8 ka itimo buch nek makamati nende koro noyuda mane en gavana e kaunti ma Migori mano Okoth Obado kanyakla kod jating ndai mare gi klak machon mano mar kaunti mano ma Migori kod ketho mano mar nek mano mar Sharon. Bura makama Nyakor Mgajwang' osebedo ka yware kin thuolo mar higni 8 kaluwore kod midhusi mano mar corona ma bende nodonjo e piny Kenya ka kanyakla kod kes jang'ad bura mabende nawinjo bura makama bende nodog ma owil. Kata kamano odiochieng' makawuono wadwaro mar mondo mi walos kotend kod ratiro e wi nek mano mar Sharon. Kanyaka sani warito chieng' tarik 18 dwe mar 8 mano mar higani mar mondo mi wang'e ni en kum mane madoho bro bedo ka chiwo. Kanyaka sani Obado gi ji 2 mabende nodonjnegi kod ketho mar nek mar Sharon gibro bedo e rumanda kuom thuolo mar to nochini ndalo 21 kapok bura mar kama ong'ade. Okiny makawuono antiere kod okil mong'ere kaka Caroline Oduor. Ang'ina nek bino bedo gi okinde 2 achiel kuom okil ogoyo mos kaluwore kod mok nyal geng'o kunyal chopo. Yiena mar mondo mi arwako okang' mokwongo Caroline Oduor e TV mar Ramogi. Wakil arwaki ni machiegni nyalo mna kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi amosou and erokamano kuom bedo koda kawuono. Erokamano ahinya ne jogo kuma bende kia gima olosi Nyakor Mgajwang'. Cynthia Nyango na nitiere doho ma Milimani odiochieng' manyoro. Wadwaro mar mondo wawinja na report kaluwore kod nek mano mar Sharon ma bende nong'adi odiochieng' manyoro e doho mano ma Milimani. E nyim jang'ad bura Cecilia Githua, anyuola mar Sharon osiepe kod achije mosebed kitudo kod nek mare duto obedo mos e doho ma Milimani winjo ng'eto mar jang'ad bura e doho e wi nek manoweyo piny Kenya kod buok mathoth kendo osedhi nyime kuom thuolo mar higni 8. That the accused persons acted in concert, jointly with others not before the court,
pursuant to a common design, each performing a distinct role in furtherance of a criminal enterprise that resulted in the death of the late Sharon. Achiel bang' moro, jang'ad bura olero kaka gavana machon ma Migori Okoth Obado noketo omenda e chenro mar nek Sharon, oyamo nochano chenro mar yudo jonek ka obiero to notiyo tij pando neno. The first accused instigated a scheme to eliminate Sharon and using his influence as the governor of Migori County, he enlisted the services of his trusted aides, the second accused who was his personal assistant, and the third accused who worked as a clerical officer in the county government of Migori. Doho keto ler ni kata obedo ni ji adek gi nokonego Sharon aching gi lwetgi giwegi, giduto ne giriwore chano chenro mar nek Sharon, kendo neno ni dwaro margi ochopo kare. From the evidence, it is clear that the second accused embraced the role he had been assigned by the first accused. Having carefully appraised the evidence on record in its entirety, I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in Count 1. Each accused is accordingly convicted under Section 322 of the Criminal Procedure Code. Doho wacho ni ler ma Okoth Obado noketo ni ne onge kod wach ewi nyathi ma Sharon ne geno nyuolo en ataro mar ler mar neno manopedhi e nyim doho. Also embarked on activities meant to disguise or conceal his communication with Sharon, PW9 and PW22, as well as M-Pesa transactions. And this happened prior to the commission of the offense. There is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offense charged. Jang'ad bura Cecilia Gidhua owacho ni Obado nochako orone Sharon omenda kendo nochiegni kode kinde mane gichano tieko ngimane. Doho bende owito oko rambun margi manyocha miyo gibet oko mar od ang'ech kendo chiko mondo dinnegi ka girito ng'eto mar twech margi ewi nek mar Sharon Otieno. Iwachoga ni sirikal badibur kata bed mar nek mar Sharon osebed ka ywago e kinde malach kendo ywak mar ratiro mare ne okelo luoro ne anyuola mare ka giparo ni kinde nyalo kalo ma ok giyudo ratiro makamano. Odiochieng' ma kawuono jang'ad bura oketo giko ywak makamano kendo nyiso piny ngima ni ndik ok nyal kalo ma ok oyud ratiro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Doho ma Milimani, Nairobi. Nyakorongo joma no kaka bura no dhi nyime Doho ma Milimani odiochieng' manyoro ka jang'ad bura mano Cecilia Gidhua nogolo ng'eto mare kata kamano warito kum ma bende biro bedo ka ichiwo dwe mar 18 dwe mar 8. Caroline yiena mar mondo mi arwaki e chenro inyanya pachi kotenre kod bura kaka doho nong'ade. Kaka nyoro bura nyong'adi ananeno ni justice nyotimore. Osebedo higni mang'eny kalure kod lit manotimre kuom Sharon. Family mar Sharon nowinjo matek ka nyathigi inego e yo marach kaka ne moneg chande. Koro ndio osebedo higni mang'eny, higni 8, lakini wawacho ni kumochopono, kumanyochope nyoro no, nyotimore kaka justice onego bed ni timore. Koro mano en puonj maber kuom jite e piny kae, ne sama ine telo ama kata sama in gi mamlaka, okonego bed tiyo kod mamlaka go ma mondo ihinygo jok moko mantiere e space mari. Koro ananeno ni ong'adore maber and analemo ni gima kamano okonego bed ni otimore kendo chieng' moro. Obed ni mae en lesson ama funzo kwa watu wote kwamba isifanyike tena. Ang'eni buche mag nek mopogore opogore nyaka gisani doho dhi nyime koda winjo. Ang'eni nitiere bura mano mar rawera mabende nowito ngimane, mano Albert Ojwang mabende nowito ngimane e stesend obila manyaka sani en bura mabende pod dhi nyime. Aneno ka ibro bed kiwinje kendo chieng' tarik 14 mano mar dwe mar 12. Buche mag nek mopogore opogore bende osebedo ka dhi nyime. Mar Sharon ne anoka thuolo mar higni 8
to bura no noyware kaluwore koda ni okila kata mana jang'ad bura mana winjo bura makamano dogo wil midhusi mar corona e kinde mamoko. Waloso ne kotenore kod buch nek e kinde mabende koro warito kum. Wacho ni possible sentencing nyalo bedo mane? Kuma inyalo chiwe bura makamen mane? Kulingana gi sheria mada kum mokwongo nyalo bedo kum mar nek. Lakini nyalo paro kanyo bang'e mane wayudo before mane wayudo constitution penal code ne wacho ni kum en nek kende. But mane wayudo katiba higa 2010 nitiere ng'ama iluongo ni Murwatetu manotero kese court. Ba court no winje bo oneno ni adiera kawa wacho ni kum kende mar nek kende kum e wach mar mada to mano matende ni nitiere sheria moro kacha mokwarango maber to sheria no en wacho ni ka ng'ato oyiene mondo gol malalamishi mare kapok ong'adne bura to kara ka waketo ni kum en tho kende mano mean court onge opportunity ma mondo o consider ywak mar ng'ato chande. Koro court no wacho ni ndio kum mar nek no bende pod ntiere kanyo lakini court nyalo neno ka circumstances oyie gibende ginyalo chiwo kata life imprisonment mar ng'ato ama kata higni mang'eny makori dakadake e jela maisha ni kama ngima ni te. Koro en life imprisonment nyalo bedo kum mar nek gima ne kendo koso gin mana riyo kende koso ide ng'ato gi ketho mar tho. Aseneno kata nyalo bedo kata higni mang'eny kabisa kata 40 kaka mana court bro amua. Kata kamano ng'eto makamano kum makamano nyaka Ramga Jwang'o warito ka doho bro bedo kagolo nyaka sani odinne ge romanda thuolo mar ndalo 21 kum makamano bro bedo kigolo chieng' tarik 18 mano mar dwe mar 8 en kum mabende oganda rito kod siso nikech mae gavana mokwongo mabende koro idonjo ne kod nek makamano mana dier rito gi siso because kirango kaka nene Sharon onegi nek malita ahinya to bende ndeke mana Sharon ng'ata achiel nen Sharon manoting'o nyathi e iye mabende ji wacho no kata kochopo ni onego ihiny ng'ato ng'en ng'ama miyo mayach mapek en ga miyo ma en special irange mopogre community because okelo omedo nwa ng'ato otimo gima bro guarantee there's continuity of life you know koro the fact ne nonegi kaka nonegi no kopek en gima lit kuom chuny ji mang'eny kabisa koro ji orito gi siso adier kaka iwacho no because wadwa neno ni court dhi keto gi kanye kalingana kod pek mar nek manotimno kuom Sharon. Nyaka gisani wang'eni okotho bado ntiere koda higni 68 ka ibro bedo kidino ne gara mone doho thuolo ma bende bro bedo kakao bende Kaspalo biero kanyakla kod Michael Oyamo gin bende ok ne gintiere koda higni matinya kor Ramga Jwang'o to koro wang'eni ne okang' machielo gana na geno ni samoro nyalo wegi gi bond to kata kamano nwanno ka jang'ad bura nocho ni oyo unya kubede rumanda kata bede ni pokwa kumu pokwa mi ukuma mano mar doho kunyal mana bedo oko. Why is that important? Nang'mene mano ochuno nyaka koro gibeda bede rumanda kacha ka girito ng'eto. En important because sheria oyiene judge mondo tim kaka nyotimo cha. But also importantly en ni ing'eni sama iseng'eyo ni bedo convicted e murder and ing'eyo ni it is possible no sentence nyalo bedo kata nekno. I think no temptation moro nyalo bede ni kata ilal ring kikiduog kendo koro ing'eni mano bende kotimore bu sentencing no kotimore because ng'ato lal kendo bro bedo ka gima justice cha kotimore bochopo e kare kaka onego bedi koro ne nyaka gitima kamano mondo gi make sure no process mar justice ni otimore nyaka giko kako nego bedi nikech hermna wegi oko kaka wakili samoro nyalo wegi oko bende nyalo keto ngima gi kinda kuruga sumi nikech kose donjni gi buch nek ng'ato ng'eni in mani nego nyathiwa gi nyathine mano tiene nang'o dibedi ni bende doho bende temo mano mar umo gi mar mondo mi bende kiginy gi oko kacha mano bende adier kabisa cause oganda nigi hasira cause oken gima ber alafu considering corona sebedo confirmed na adiera ne jogie manotimo as much as of course wang'eyo nigi right mar appeal bang'e no but the fact no
after listening to ji 42 koto chope conclusion ni jogi notimo kamano. Koro en normal ma mondo dhano obed ni owinj asira no jogi gin jok maricho konego bed ni gin e kindwa kae. Koro I agree kodi no, yes, mano bende it is good mondo o protect gi gin giwuon. Nikech koro warito mar mondo mi familia mano mar Sharon Otieno Nyakwar Gajwang' oyud ratiro margi. Ting'ini nek kanotim ginno ginego Sharon Otieno achieng'. Nek ne ginne makoro ginege achieng'. Ang'e nitiere jomoko ma bende notime. King'eyo kata mana the number of witnesses joneno ma bende nitiere doho e kin mamoko. Ginno ma bende nyaka wanyis Nyakwar Gajwang' mar mondo mi ging'e bura makama kaka nong'ada. Ma okotho bado ma bende den gavana machon Nyakwar Gajwang' e county ma Migori jating' ndai mare kanyakla kod manen clerk e county mano ma Migori kaluwore kod jang'ad bura mano Cecilia Githua nowacho ni ji adek gi nokotimo nek ma achieng'. Kata kamano gin giwegi ne gineno ni ineno kaka ne gi facilitate kata ne gi chano nek mano mar Sharon. And in fact gini kes ni onego puonjwa kabisa. Na okochuno ni nyaka iniwuon itime ma mondo yud ni in guilty e wach no. Kes ni ong'ade gimiluongo ni circumstantial evidence. Matiende ni okwane ni kitimo to bende it is possible ne ionge site kacha, but kwa nono gik moko evidence te mochiwni waneno nene une parachiel e wachni mar nek ni gimiluongo ni common intention. Koro momiyo koro as much as obado ne onge site kacha, the actual site ama nokotime en owuon kata kodo yamo gini gi jogo, but kinono evidence kikotude karachiel to ineno ni jogi nene riwruok achiel e timo wachni nego Sharon kod nyathine. Aken kako kiel aken nene yo machal nade Caroline ne nyaka sani wang'e ni ji adek modonjnegi kod ketho makama mano mar nego Sharon Otieno gin negi chane. Bende paro ni doho bende dino neno ni joneno nikech koro kana gichano ging'e jok mana gichanogo nikech nitiere ng'at ma bende no meeting mano mar manyo jonek. Achiel moro bende iseyo ni ine ma bende ni chiwo omenda mano mar chwalo nek makama. Moro bende iseyo ni ine ni pando ni doho wach maket kod ma. Bende paro na ber nikech koro madaras jonek makama gin giwuotho oko ka gin mana landa. Bende paro na ber ka doho bende kao okum ne jodek makama. Kata bende ni magi ji adek manochano to nitiere jonek manonego mobambo Sharon gi nyathine matin. Because kanyo awacho ni serikal no nego bed no otemo kabisa mondo yud jok manotimo gini bende gin giwuon e riwruok kod jadek manyoro oyude wachni. Ma en gima lit kiparo ni higni 8 nyaka gino notimre jok manonege actually the people who actually killed her kod jok manobambe kakiwacho no ni pod gin woko kanyo. And you know the fear is even gisetimo moko adi after Sharon ka gin pod giwuotha oko kanyo. Koro ne en gima ber ka serikal kasore kabisa katiyo whatever possible means ma mondo jok makamago yudi ogole circulation ma society because gin jok ma ok beyo ka odong kadak gi ji ma kawaida. Nikech bura makamani bro bed mano ni penjo ni koro ka doho makamano nikech chien tarik 18 ma bende koro rito kum makama ibo bed mana ni en mar ji adek to seruma jok mano neko ka to pod gin mana gwenge magwa oganda bende kiane gin ng'agi ni ma bende no neko. Bende paro ni nitiere okang' ma bende doho na kao kaka ukil kamaloka nikech ng'eni kaka ukinde une muchung kacha yalo to jang'ad bura tije en mar ng'ado bura. Doho ing'eni ber wawacho ga sheria no criminal matters ok expire. Kata ko maki 20 years down the line pod ibro mana teri e process no ma justice oyudre. En mana koro the more ma wabudho the more evidence cha nyalo kethore, evidence nyalo lal, koro nyalo dilute the weight of that evidence to nyalo miyo ng'ato ponyokea because evidence cha oken strong. Koro emomiyo ok ber ka warita ahinya. But doho to nyalo kasore buyud jogi bukelgi trial chakre kata ka in 8 years down the line. Kata maka magi osemikum ka jadek gi osemikum kabisa. Likich janek jachane nek bende janek. Makosa en makosa. Kata ka warito higni 20 to giyudore podi
serio yie ni onego gibed tried. Dibed gi maber ka jochan nek gi janek ikaw ne kum. Jachan nek kosedhi ong'adne kum kata mana mar tweche de jela kuom life imprisonment pacho ni kuom higni duto te. To janek che ng'eni bende pod inyalo tigo gi ng'at machielo machak neg joma moko. Wabiro bedo kwa ng'iyo kaka bura makamano biro bedo kadhi nyime. Kata kamano wakili yeno mar mondo mi wang'ien na chien to kana nyadendi Sharon Otieno nosenegi ringre mare kano yud kanyi bungu mano makodera chien tarik 4 dwe mar 9 higa mar 2018. Wang'e ni Obado gi Lange gisebedo ka gidhi e doho kendo pok gibuono mano mar chopo e doho. To bende wang'e ni nitiere report kata neno mabende Obado noketo. Neno mabende nuka notwe kana Cecilia Githua mano jang'ad bura e doho ma Milimani kana somo. Nikech doho wacho ni ler mabende koth Obado ne oketo ne onge kod wach ewi nyathi ma Sharon ne gidhi nyuolo godo donge. To kata kamano en ataro mano mar ler mar neno mabende nopedhe nyim doho nikech jang'ad bura no wacho ni Obado nochako oro ne Sharon omenda kendo nochiegni kode e kinde mana gichano tieko ngimane. Manyiso ni in nisekwedo to pod intiere machiegni kode pod ioro nyaka omenda. Dibed ni mane manotuyo Obado kae koso nyalo bedo because ing'eyo no sami rango evidence cha itemo rango kiwacho ni dibed ni ng'ani neno timo kamae ma mondo kel Sharon machiegni ma mondo Sharon kik suspect ni ng'ani nyalo timo anything kuome. Koro but ok bi rangi aranga neno oro pesa kende because oro pesa kende to mano ok onego bed no is a problem. Yes. But irange neno oro pesa in what context? To context no michiwo kiwacho nene kwedrok no sebede tayari nisekwedo mano koro all of a sudden koro kendo en kamae to bende man okrang manariyo go kende kendo imedo gi piece moro ma evidence manyo wach go te koro korang gi duto ki jumla because again par ni gini en circumstantial evidence. Yes. Matinde onge ng'amo dwach na nen kacha botimo. Koro nyaka chuga pieces tindo mag evidence gi tiwacho duto te kanyakla kelo verdict mar guilty. Koro duto te kanyakla koro emomiyo samoro nono ni kan yoro no omenda kan isekwedo ni mano kenyi nyathini to par ni Sharon bende kindego ne jadweche 7 mano manyiso ni nodong' mana gi matin dweche 2 kama to konyore to pod yorore pesa pod in machiegni kode meaning kata mana tiende ni nitemo luwo ndache mar neno kaka inyalo kete machiegni koso nang'o nikech chal ka gima kata mana king'iyo Kaspal kanyakla kod Michael Obiero ma bende gin bende donjo negi godo chaka gima na giketo nyadendi ni machiegni mar mondo mi ong'e yore mage nikech kana na iwinjo kanyo e kinde mane ndhiye nowuok mana magawa to magawa ka nene gi jafuam e kin mamoko. Dong inyalo kata paro Githua kawacho ni sama gine i gari no, in fact evidence manobedo chiu, sama gine i gari kose ndhiwe no, ging'ise nu wateri ir jatelo. Matine ngi kelo chunye machiegni, onge gimarach madhi timore, wan mana kodi, donge in jatelo midwaro no mi attention, to jatelo ne wateri ire. Koro mano bende neno ka gima nen mana conspiracy ma mondo okete machiegni ni onge gimarach manyalo timore. But kara gin giwuon to gipango mopogre kod kaka giwacho no. To kara mna motele kini mabende bura makamano dhi mbele nentiere privileges mabende Obado samoro bende nomi naneno kara mna ka passport mar bende nochiwo ne doho mano passport kanyakla kod diplomatic passport nikech ng'eni kinja telo to nitie kara mna passport tieng' diriyo mabende ng'ato nyalo bedo godo bende restriction ochako miye ma obedo east matin nikech nonyise ni kik bede ni wuotho kata mna kik otim wuodhe mag kilomita 20 mano mawuok e border kata mna tung' mano e county ma Homa Bay. Akeni mago chuno nang'o e kinde mabende bura dhi nyime restrictions kata mana geng makamago. Restrictions bedo ga because seche moko irango no ntiere witnesses kae ma baby poko chiwo evidence. Koro inyalo interfere kodgi. Ntiere the risk ni in iwuon ipachi nyalo wacho anyalo toroka badhi because just like wawacho nitie jok mano timo gini actually poko yudigi nyaka sani. So it's a chance ni any other person bende nyalo toroka bilal. Koro such restrictions are there to ensure no jok man oko kakitimo case oko no gi witnesses bende oko onge interference yoyote manyalo bede e case ni
ogeng justice kaka onego bed ni timre. Koro mano timre ga. But seche moko along the way kata ka watim ni koto neno ni in very faithful to the bond terms, seche moko ginyalo relax conditions go bagi duok ni kata passport ni, but koro lingana kod situation ma intiere. Ama kata nyalo bedo seche moko ni ituo ahinya monego bed ni irango chieth oko kono, seche moko kitero ywak to giwinjo bagi wach ni okay dhi kiseyudo chieth tiduogi. Taparo ni mena achiel kuom buche mabende mako wang' jopiny kendo jopiny rito koda siso nikech okang' mokwongo aparo ni ratiro biro bedo ka yudore ne familia ni nikech waneno ka buche mamoko samoro gidhiga nyime, moko kuom gi madhi malal miro e doho, ng'ato nonegi, joma nachije mabende nonege, evidence wacho ni neno bende nitiere moromo, tineno kod mana ka ng'ato ok kaune chik kaka winjore. Kuom ranyisi ang'e nitiere buche mamoko mabende pod piny Kenya pod waluwo, mano mar neno kuma mabende biro bedo kata mana ng'eto mabende biro bedo ka ichiwo. Kuom ranyisi wang'e ni nitie nek mar Albert Ojwang sani neno kata mana kanda mag wang' dede nwanno kanyo kata mana ka itang'o. Bura ma kamano biro bedo kadhi nyime dwe mar 12 mano mar higani. Mar Brian Odhiambo mabende nonegi, Seyo mabende dhi ne apisas moko e kaunti ma Nakuru, mano bende pod dhi mbele. Walo sani kotenre kod buch nek e pacho kae. Ahinya sani ka koro warito bura mabende koro warito no. Walo sani kotenre kod buch nek e pacho kae. Keni buch nek makamagi kinde mosekala keni osebed kiyalo gi machal nade? In terms of time magikao. It's time magikao. Nikech ngeni time frame ka emogando osebedo ka penjo nikech kuom ranyisi ka wang'e kata mana buch Brian Odhiambo manyaka sani kata mana ringre mare na pok oyude. Pong'e kata mana bura mano mar Albert Ojwang. Waneno nyaka kanda kano donjo kongima, waneno nyaka wenge mago ganda miseyo koda nek mare, to doho pod dhi mana nyime kidam. Nikech kaka mar Albert neno koter nyaka e dwe mar 12, sani wantiere dwe mar 7. Nang' mene timo gi kidam kamano. Ingene oganda an kaka raia, ingene an to kasomo okil, okan wakili. Raia kaloso kata mana gi duond raia. Raia nyalo wacho ni madongo obila miseyo gi nekcha, madongo ng'ane miseyo gi nekcha. Evidence entiere. Ang'o ma pod irito? Gimomene gi ka thuolo malach. Emomene oganda dwa ng'eyo. Number achiel, ing'eno offense mar murder en offense mapek. Madoho dwaro no gikaw time mondo giyud adiera mare e iye kabisa. Koseche moko bende wan kaka wanene oko koni nyalo pogore kod kaka en adier or kaka neno timore. Koro doho nyaka bed careful no gitimo process ni in a way ma adier mare cha wuok. Ntiere gimoro iwacho ga na afadhali iwe kata japar motimo makosa moloyo mondo itwe ng'ata achiel moko timo makosa no. Right? Koro nyaka gibed careful gikaw wakati ma gi make sure no ng'amo timo cha ema wayudo ka kuom adier ni en motimo chande. Namba 2, cases ng'enye court. Ya miwacho Albert ginigo Brian gin cases mapek ndiyo mabende lit ahinya, but nitie moko bende mang'eny mabende pod lit. Mabende mana doho achiel ne mapod shughulika go. Nitie moko mabende nono timre chon kata kamoko gipoko timore mabende pod gishughulika go. Aye mar 3 bende wasebedo ka iwacho nwane judges bende ok ng'eng ahinya, pod giendelea medo gi but ok ging'eng ahinya. Koro kaluwore gi mano seche moko delay bede iye kanyo. Take for example kata case mar Sharon ni. Witnesses ne gin 42. Yes. In one day seche moko inyalo kata winjo witnesses 2. Right? To kagin 42 to ing'eno kiwinj case ni pile moko bende nyaka mi priority bende. Koro mago considerations gote bedoga. Ai seche moko bende kata kaka court nyalo bedo no kata judge no eno won seche moko bende nyalo ga bedo matuo bokos moko biro ama nyalo bedo kata no baby case no kete odiechieng' ma obedo kata public holiday. Ing'e seche moko wachiew to ayudo okay obedo gazetted kinyo public holiday. Seche moko budhi ng'anyo kaka sani bendo ng'anyo. Koro mago teriore iye kanyo to seche moko kelo delay, but what's important en no nyaka wasik ka waparore ni wang'isore ni priority nyaka mi cases mapek gi mondo gidhi piyo because ji nigi lit, families nigi lit gi ywak gi kuyo gidwa neno na adiero wuok
to justice bende otimore mapiyo. Nikech ing'eto ma kama Nyakorom Gajwang' bende nofuono paro mopogore opogore. Nitiere oganda ma bende notenore koda doho, manotenore koda familia, manotenore koda family, mano mar Obado Kaspal, kanyakla koda Oyamo. Kata kamano ing'e nyaka wadog chien mar mondo mwang'e ni gimomiyo ni nek ma kamano notimre. Nikech kata mana ka ng'iyo na mbui mar oganda okinyi ma kawuono kuom ranyisi e mbui mano mar YouTube, aneno kata mana ka jomoko kuom jopiny bende badhoge. Nikech kata mana kwang'iyo katiba mano ma pachoka, kata ng'ato timo niang'o, kata olit machwe remo, nek ok nego bed ni ng'ato nego nyawadgi. Nikech seyo bende nitiere kaka otenre kod omenda ma bende samoro Sharon adwaro. Se nitiere kuom ranyisi, ano ka Mike Akuba iwacho ni unjo manyiru wero pesa sana, ka wuoyo kwayi no okwayi namba next en kwayi pesa. Kata bende nitie kaka Ivan wacho ni lakini onge tiende neg ng'ato ka ok idware tiweya weya e kind mamoko. Kata ng'ato timo ni mar lit machwe remo. Kum ok nego bed ni kawe lweti koso na. Yes, ok onego bed ni, because paren ka bed no waketo ni ki yanya ta padi or kitimango ta timango ikaw kum e lweti. Anaki chaos onge wanyonge, in fact mabro umia zaidi. Emomiyo wawacho kata ka ing'eni watim ni kata na judge watim no ka to neno ka iyanya ama yanyi. Ing'eni case ni pod nyaka dhi e court. Ok onyalo wacho ni because an judge an kaya neno gini ang'ado kamae. To mane kaka sheria wacho. No kikwa kawo sheria e lwetwa, because kwa kawe e lwetwa wanyonge dhi hinyore. Jok ma korgi dongo ka ema bro succeed at the end of the day. To onge society ma dhi bede, because it will be anarchy. So wasungu wacho due process nyaka law. Due process matene no bende mi opportunity ma mondo wang'e nendo chopo nade ka uchako yanyore. Di bede ni ng'ato nendo ndhono nyawadgi secretly emomiyo nyawadgi yanye. So all those are issues makoro bro determine no bro wacho no okay itimo makosa pado nyawadu lakini ini bende nende ndhone koro instead of kata 1 year wabro chiwo 2 months you know. So all that information nyaka opportunity nyaka bedie ma mondo doho winji mondo koro gibed fair kaka ging'ado. Tigeni wakili nyaka wapuonjre akeni en paro mane mabende diher somo ne oganda mapachoka ahinya nyaka luore koda ng'eto mabende koro doho no ng'ado. Ero Sharon nosenegi ng'eto bende doho no seng'ado. Kata mana kopogore gi mano nitiere kinde ma bende nek mago mag joma mine no jimbore. Taparo ni pod ojimbore pod ong'eny e gwenge kata mana gwenge magwa makalu case kata mana bura makama nego bed ni puonjo wanang'o kaka oganda. Gender based violence and femicide is a reality. To sebedo rampant e Kenya wakae. Onego wadog chien kaka joka ng'ato penjore ang' momiyo wachopo kuma wachopeni. Ang' momiyo waonge tolerance. Cause onge community, onge dhano manyalo dak kamoro amora maonge gwarruok. Mano nitiere, is part of life. But ang' momiyo kwan tolerant ka ochopo e kind ng'ama miyo emobedo involved e wachni makoro waneno gender based violence. And gender based violence would mean no, you are using your powers or your strength or masculinity mari against a woman. That should not be the case. Kata kantiere challenges, kata kantiere gwarok moro, just like someone owacho kanyo e YouTube kanyo, walk away, go away. We record. Okwayi pesa okidwa miye, we record dhi kumidhiye. Ong'isi no relationship marwa ni kumwachopeni, okane ka wabro dhi maber. Uwere, because jibete relationship kuom dwaro margi. Onge ng'ama nyalo chuno nyawadgi ma mondo bede relationship. Ko gik ni koro one of you ok dwa, to uwere gi muolo to ng'ato ka ng'ato dhi kuma dhiye. Nyasaye oloso ng'ato ka ng'ato ng'ate. Koro ibeda patient, ibendi manyo mana mari ma bro winjore kodi to dak kode mos kanyo. Koro gender violence ok onego bedie. To anakwayo owetewa kata giwegewa onego gibed gi uvumilivu gi jok mamine. Waelewa each other. Then the same way me never melia chuo, the same way chuo should also to understand women mamondo kuobedie, because this whenever we have gender based violence, jok mabedo affected o jok mabedo hatigi gin mana nyiminewa, gin mana nyithiwa, ok gin jok moko mopogre kod jok mwadakgo. Koro seche moko nyalo neno mano that's another
person who has been hurt, but opogore ka en nyamere machopo ni e ot, no, so and so goya because of 1, 2, 3 and 4. Koro gender-based violence and femicide should not happen in any civilized society. Tinadir makende, iwacho ni neko sebedo ka jimbore. Iyudo ni nyadendi ero dhi e od koyugi, ma bende tinde neno kidendo kaka Airbnb, ero ngima ne uchot kanyo samoro wite oko mar dirisa, wuoro onego nyithinde gi jaode, kata mna vice versa, kata mna miyo bende nego nyithinde gi jaode. Kawano se yudi koda kum, anno kamoko kuom gi bende gin bende gidhi magi kaw ngima gi gin giwegi, nikech ging'eyo sheria gima chik bende wacho. Katika mano kapok wadhi mar mondo mi wang'e ni Sharon Otieno ni to ne en ng'a, Obado ni to ne en ng'a. Ng'eni bende ber kwa ng'iyo nikech Obado bende nyaka wang'e kaka umbe mar mondo mi ng'e gi jopiny ne en ng'a. Ano ka ote ntiere ka Gideon Ndaya iwacho ni puoch gi pak ne doho kuom golo duoko mano mar tho mar Sharon, kendo mano puonj ne jotelo ni chik duong' maloyo ng'ata ng'ata. Ochieng' Peter Mino mar Game Masogo iwacho ni neno makare adiera makende en ni nyaka familia mar Sharon oyud ratichgi kendo achijego otwe e jela maisha. Koro warito neno bura mano mar Ojwang' ni dhi chalo nade. Iwacho ni nek mosebedo ka timore Kenya kae ok osebedo maber ka gitimore tok lugi. Tena dira makende kata kinde ka kinde od fomo mar Ramogi wasebedo ka menyo nek maket kod mage. Nyakon Ojwang' odore mar mondo mwawinjo wachaka nagi Sharon Obado wachak mos wachaka nagi Okoth Obado ne to nen ng'a. Main report mabende notimnwa kanyo kod Simfros Okinda mar mondo mi wawinja nane nong'i nade nokelo bedo nade mobedo kata mana governor e county mano ma Migori. Zakaria Okoth Obado jal mano wuok e anyuola ma ok odewe county ma Migori moduogo bedo achiel kuom josiasa matuklu. To things like referendum that you want to change this and that. Obado no nyuol kendo donge county ma Migori. Nosome skund sekondar ma St. Joseph's Rapogi mantiere Uriri. Bang'e noyudo digri mare mar puonj e mbalariany ma Kenyatta kendo sidhe ogudu mar masters e weche mag telo. Obado nochako tich kaka japuonj e bwo duol mar Teacher Service Commission, kama nochako puonj e skundi yawuoyi ma Terang mantiere Kericho, kaeto St. Joseph's Rapogi kama ne opuonje kit somo mar science. Obado noduogo jwang'o puonj kendo donje wala kod tiyo ne sirikal. E higa mar 2010 nowale ka jakom mar duol mar Kenya Sugar Board. Obado en jaod Helen kendo kamoro achiel gin kod nyithindo 4. Nyangile mar siasa mar Obado norieny e higa mar 2013. E okang' mokwongo mar tend loch gwenge, Obado nochung' kod otiko mar People's Democratic Party kendo loyo nyawadgi manochung' kod otiko mar ODM Ngire Oyugi Akong'o. Loch mar Obado kata kamano notere doho kuom hayo maber. Nuoyo kwano mbulugo noyango ni Obado emane gavana moyier mar county ma Migori. Obado noduogo nuore kom no yiero mar 2017. E thuolo ni noloyo kod otiko mar duond bura mar ODM kama notiye nyaka higa mar 2022. Tendo Obado kata kamano ne ok obedo mayom. Midhiero ma koni kod kocha nosiko kamiene kama oting'o nyiewo ambulances manegone romo shillings $230,000 ataro mar chik kod nyiewo mwandu mag ode manegone dirom $20,000,000. Penjo mathoth nopenje wi kaka Obado notiyo kod omenda mag sirikal e kind tende. E higa mar 2021, Obado kod nyithinde 4 e kind joma moko nodonjnegi ewi tiyo marach gi mwandu mag county ma Migori manegone romo $505,000. Dwe mar 9 higa mokalo, apisi mar Jamin Buche nolando ni giduoko omenda maromo $235.6 kuom uso mwandu Obado tok ne okwayo kamano. Burano noduogo witoko. Mudho mandiwa kata kamano noduogo kwako ngima Obado higa mar 2018. Nek ma japuonjre mar Rongo University Sharon Otieno mane peke kinde thone nobwogo piny. Obado nodonje kod ndhiyo gi thuon kod nek ma Sharon Otieno. Bura ma kawuono moyudo Obado kod ketho mar nego Sharon Otieno miyo bedo gavana mokwongo mane ni e apisi moyud gi ketho maduong' ma kamano. Obado kod jowadgi adek ogeng'negi e rumand ka irito okum ma doho biro chiwo negi. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Nyakorom Gajwang koro ng'eyo nonro mano mar Zachary Okoth Obado mana en gavana e kaunti mano ma Migori. Winjo nonro mare e kinde mabende kaka nosomo kaka nodonjo e siasa Nyakorom Gajwang ka bende en achiel kuom governors ma bende nodonjo bang' loch mano mar sirikande mago mag gwenge. Bang' devolution higa mar 2013 kane yiero governors en achiel kuom governors ma bende noyier. To wang'e ni gwenge mago makalu kinde makamago mbi duond bura mar ODM na nitiere godo, kata kamano nochung' koda duond bura mano mong'ere kaka People's Democratic Party kubadiera noyudo loch makamano. Bang'e tielo mar ariyo nochung' koda duond bura mar ODM mochako yiere kendo Nyakorom Gajwang e higa mar 2017, kata kamano tam mare norumo e higa mano mar 2022. Kinyo kata nonro mano mar Okoth Obado iwacho ni en soft spoken, jal maloso yo mamos. Kinyo kata iwacho ni he was a man of the people, nikech neno kata na sectors mabende osetiyo sector mar puonj, osetiyo kanye sector mano mar sukari e kin mamoko. Sani kana odonje siasa mbi mabende ne ntiere godo. Koro magite odhi mana kayiem nono kabisa. And in fact nyoro nyo wa discussa kod nyawadwa mokile wachni to no wapenjore. No, what is the worst that could have happened ka Obado nene and team no were Sharon without yielding to the demands manu make go? What is the worst that could have happened? The worst that could have happened no Sharon ne donyolo nyathine, Sharon ne dodhi kajo kafuambo, maybe bo wacho no Obado anishughuliki ama kata ne dodhi kata court bo manyo maintenance mar nyathi. Nikech motelo bende wachore ni ng'eni ich makama bende ni dwaro mar mondo mi ogol to notamore. Koro we were saying no, in life nyaka ng'ato ibed very careful. Gimoro matin nyalo ketho ni gik miseloso kuom higni. Matiende na bedo emotionally intelligent. I can emotionally intelligent iluongo na. It's very important in life. Gibolruok. Because see gima koro ketho no Obado sanini. After kose kirango history neno en ngamo se walk from afar. Musomo bedo japuonj, bedo governor, en ngamo se dhirorebo achieve. Kata kanisa bendo siti nyaka kanisa. Bo achieve a lot. Koro gimoro dot achiel ne mano weyo bo cloud mind ne. Bo miye asira, bo miyo paro maricho bukoro ne koro kaka ketho ne kama duong' moko ne obedie kamano. But most importantly bende aparo no go watem kabisa kadhano mondo wabed jok madak kaka wawacho no wan. Matende ni ka an amakora gi wach kanisa. Ang'eyo no muma kata Nyasaye puonjo wan ki in ja kanisa makri los familia mari iweri gi mibadhi mang'eny because kuonde go makoro gik makamagi wuogie to ketho ni ng'ato. Weche ni jachien bende jachien rire kweli to dwaro ga mana opportunity matin, ok odwar maduong', mana matin to ketho ni kama duong'. Koro nyaka wabed vigilant all the time. Iwacho ni gimoro amora mitimo kitime marach kata ka ndaladi kata higni adi chik biro bedo kaka okore. Gima tin Nyakorom Gajwang nyalo kelo ni ajema nikech na kuom ranyisi ka mond kapo nono ni bura makama kata na ndik mar Sharon okotim. Sani kata na weche kaka siasa medo chwakore motelo ne higa manyien. Sani dinene kata mna kanye dinene galamoro samoro makore gi kweth moro ochwako kata mna siasa gwenge mago donge kabisa. Because kata higni aboro map kesu sebedego ingene one and financially expensive. Okinde mang'eny ma nyaka ochul ma mondo kes ni odhi ochungne kes mano ni kanyo. Number 2, relationship kata gi family mare. Giworo ni baba in neno bedo nade, bod bedo kamae. Number 3, relationship kod oganda. Kirango kaka neno tim Sharon, oganda paro kodi nade. Number 4, familia mar Sharon, min gi nyithinde manodong' kande. Koro everybody in the process is hurting in this, even him is hurting. So crime is expensive. Ma legacy ne dhi mana ka nono kama Nyakorom Gajwang. Tingino Okoth Obado bende kopogore kana na gibuchne kama. Legacy ne kama bende weche mutendre kod mibadhi. Kuom ranyisi Nyakorom Gajwang wang'eni higa mano mar 2021 Obado kanyakla kod nyithind 4 e kinjo mamoko bende nodonjnegi kod ketho mar tiyo gi mwandu marach e kaunti ma Migori. Mwandu manengo ne romo siling milion
505. Koro en mana richo mosebedo ka luwo richo. Aeto akiani seche moko power donjo ga iwi dhano buwie wil kumwacha because kirango kata historia mar ogando ni bado en leader minyalo paro ni koyudo opportunity onyalo paro kumwae mamondo los ni jopiny maber. Ok inyal paro nen koyudo nafas koro en modhi yako mamondo otuon jopiny nafas ma onego bed ni giyudo kod pesa jopiny. Koro it's important kata wabende ka wayudo position mag leadership mamondo wapar ang' momiyo Nyasaye oketo wakae mondo watiri gi jopiny gi ratiro yo ma pesa gi konyogi instead of pesa gi lal mibadhi mang'eny. Kapo kaka yo matinya korongo jongo ng'eni banka no yude koda mibadhi mano mar siling milion 505 mane higa mar 2021 bang'e bende naneno ka dwe mar 9 mano mar higa mokalo bende PC mano mar Jamin Buche bende nolando ni ne gidwoko omenda mano mar romo kaje siling milion 235.6 kuom uso mwandu mago bado tok ne okwayo kamano kata kamano nwang'e ni bura makamano nochako duog ma owit oko. Ano ka Sario sechopo nyakorongo jwang wako yo matin ote magi abro bedo ka duogo godo bang' yo mabedwa dwaro kao bang'e to koro bro bedo kwa ng'ene na nonro mano mar Sharon Otieno nyadende mabende nonegi gi nyathine mabende wacho ni ne wuode ma jadweche 7 kikidhi mabor. Nitie sigana e tok thum moramora kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yuyuni mano chaya sane bade. Machiek moro yano wang' masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi kaka ne ginyagore koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Okinyi. Kick by. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Nyakwaramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' Tich Abich ka Tich Abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kama wakeloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Nyakorongo jwang' dakika na dek tok Sario mar Okinyi machiegni wadhi nyime gi twak mar Okinyi makawuono e chenro mano mar piny wanono
nek mano mar nyadendi Sharon Otieno mabende odiochieng' manyoro nono kanyo ka doho ma Milimani bende nogolo chik kata mana nong'ado bura ni Obado, Kaspal kanyakla kod Oyamo ema nonego Sharon Otieno. Aneno ote magi Nyakorom Gajwang' e mbui mar Facebook. Aneno ote mopogore opogore kaendi. Nitiere ote mano mar Ruth Nyathi Ochieng'. Iwacho ni puoch gi pak ne doho nek ma oyaye nyaka rume pacho ka. Iwacho ni everyone has a right to life. Onge ng'ama en above the law. Obed ni in jasiasa kata ooyo. Wuod Kungu iwacho ni Sharon ratiro mar dhano oloyo kata pesa. Onge ng'at ma sheria mano mar piny oyiene ka ngima dhano kaluwore kod teko ma entiere godo. Iwacho ni urito bende nek mano mar Albert Ojwang' kaka ibro bed ka iyalo. Frederick Ochieng' intocho ni nek tikwedo kendo ok siro. Iwacho ni mae nego bed ni bedo puonj ne ng'ata ma osebedo katimo timbe makoch kod ma. Dr. Jerry bende neno ote magi taneno kendike gi dho ngere wasome. Iwacho ni Sharon Sandobado's case is a sobering reminder that every action has consequences. Iwacho ni it teaches us the importance of making wise decisions, respecting the law and valuing human life. May it encourage all of us to reflect on our choices and strive to act with integrity and responsibility. Imedo ni character is revealed by the choices we make, and every choice carries a consequence. Ote osedonjo. Jopiny bende seyo kum ibro bedi ka ichiwo chien tarehe 18. En wach moro to nyaka gisani. Mana mawiye mabende nyalo loso kapok wanono ne nani to Sharon ni to nena. Ana ahero ng'ama misomogo, and importantly giparo one wapar na pek mar ngima, umuhimu mar life. Kaka Nyasaye neno pango ok nokoketowa ma mondo wanegre. Koro chon chane nyalo paro ka jonyuol wacho ni chon chane nek ne en gima jino luoro kabisa, because remb dhano en gima pek. Koro ka wanyalo dok e paro machon no remb dhano nyaka luor ma ok en gima because ni ng'ato wang'o iyi amua to ni dwa kawe. You know, kawa respect wa luoro ngima ma ng'ato nyalo duoko wa chien from timbe magandhoga gima maseche moko nyalo bedo mayot timo. Koro luoro ngima en gima muhimu ahinya. Namba 2, waheshimu no, yes, pogrok bedo gae, but wawe ni pogrok no ilose kisheria. Ukawa kata kwa dhi case mar Sharon ni podi kane bedo kata no onyuolo nyathine no to oneno no Obado is not taking responsibility. Sheria ntiere mo manene dhi wacho kaka Obado biro kao responsibility kose yudo ne en wuon go. Koro sheria ntiere kila kitu nyalo konyo wa loso weche kikwa kao sheria e lwetwa. Kikwa kao sheria e lwetwa mano wach motegno. Kata kama Nyakorom Gajwang' noseneno nonro mano mar Okoth Obado to Sharon Otieno ni nena ng'a. Efi Nyakidi gi report mathoth. En bura ma oseyuare doho kuom thuolo ma higni 8. Bura mar nek ma Sharon Otieno mane en japuonjre mbalariany Marongo kama nosome weche mag kano nonro mag thieth kata health records. Dwe mar 9 higa 2018 emane onege Sharon kendo ringre mare kwany e bungu ma Kodera ma e kaunti ma Homa Bay. Kar tho mare, Sharon ne ja higni 26 kendo ne nie hike mar 2 e mbalariany. E kindego noyangi ni ne oyach dweche 6. Ich mabang'e ne ofweny ni Nemar mane en gavana ma Migori e kindego Zakaria Okoth Obado ma bende giko. Doho oyudo gi ketho machano chenro manokelo tho ma Sharon Otieno. Gino manotimo gi jowetene mamoko 2 koriwo jating' ndai mare Michael Oyamo kod karan ma kaunti ma Migori e kindego Kaspal Obiero. Ng'eto no ma doho medo nyuolo paro mopogore opogore kaachiel kuom okinde ma ochung'ne familia ma Sharon e bura. Opoyo ng'eto no kowacho ni kata obedo ni bura no yuare kuom higni 8, giko ratiro yudore kendo e yor chik. Bura no oseyuare kaluwore ni e kinde mane ochak winje ne nitie midhiero mar midhusi mar corona kod bedo ni ne owil jang'ad bura ma winjo bura no. It has been long coming. It has been a gruesome 8 years. Admittedly, there has been intervening factors that the court even admitted in the judgment. There's been COVID-19, there's been transfer of the judge, there's been changing of the judges here and there.
But at last we have gotten the judgment and we are happy with the judgment. We'll just take time, as we have heard the court says that it needs time to do the proofreading. So once we get the actual copy, we'll do the analysis. But as it is, we are happy with the conviction. We believe that justice has at last been served to Sharon. Apisas mag riwruok mar okinde mamine pacho ka FIDA bende opuoyo ng'etono ni omedo geno mar oganda kuom bad migawo madohu. Ma kaluwore ni buchnek ma Sharon owinje yor ler kendo maonge nindo e nyabathe konchiel. For the purposes of today, we are happy that we've seen finally justice has been served. And we say nobody is above the law. So this restores the dignity in terms of the court and the judicial system, in terms of free, fair and transparent and independent processes that have been finalized so that we can be able to see what has happened today. FIDA omedo singo ni gibiro dhi nyime kedo ne jogo duto ma oroch ratich gi pachoka kendo miyo gi sir e yore duto mowinjore. But as FIDA, access to justice still continues for all the women and girls who have undergone gender-based violence. This is an affirmation that regardless of the gender-based violence that anyone goes through, justice will finally take place. And this is to affirm all the women and children in Kenya that justice is served and we will be able to support them throughout the journey. Zakario Bado, Caspar Obiero kod Michael Oyamo koro biro bedo e rumand kuom thuolo mandalo 21 kirito winj buchgi mar twech. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Marak manyakorom gajwang mane nonro mano mar Sharon Otieno. Sharon Otieno nyakorom gajwang e higa mar 2018 e kinde mabende ninege ne nigi higni 26 ne nitiere mbalariany mano mar Rongo kama bende nodhi nyime koda somo sombe nosomo weche mago mag kano nonro mabende gi dhongere luongo kaka health records. To mano kaka ngima Jonik noko ngima Sharon noko ngima nyathine ngima ji ariyo ma kapo nono ni dina bedni ngima nyaka sane Sharon dina bedni nitiere gi higni 34 nyathine madino nyuolo dina nitiere koda higni 8 ma ngima ji ariyo mong'ad gi Jonek. Akendi wach nan kotendre kod nonro mano mar Sharon. Of course lit kaka ne notimbre no to oken kata ngima ma ji ariyo kende mokethore. Paro ne Sharon bende ne nigi nyithindo moko manosenyuolo. Adier. Nyithindo go gibedo denied opportunity mar dongo kod mengi. Ang'eyo kaka nyathi ma ofan ne otek dak e piny kae seche moko iparore ni bedo ni mama ne ntiere ne do bedo mopogre manade. To par kata min Sharon kata gi relatives mag Sharon manosebedo kawuotho gi Sharon ma mondo chop kumochopeno gi spend kuome school manodhieno. It's an investment they were making. Manote olal. Koro in the process Sharon otho, nyathine bendo otho, nyithinde modong owe adek madhi dongo maongo min gi, which is very unfair because it is tough to live as an orphan. And the family of Sharon, the mother and all those who had hoped ni Sharon ni ema maybe ne nyalo tingo familia gi kosetieko somo gi mano somo chande. Koro notimore marach. To wakila dwaro mar mondo motieki gi wachni mogik nikech kaka ngima nyalo ga lokore. To ba ben ngima kata na kwangi kono na ji adek gi ben ngima ma bende dhi lokore. Dhi lokore negi to dhi lokore ne familia gi to dhi lokore ne kaka society. Kata na gwenge bro bedo kang'iyo gi oganda bro bedo kang'iyo gi. Ratiro mano mar Sharon. To koro familia ne kata na kan ne doho duche manyoro gikone to koro gibro bedo ka gido ratich gi. Kuom ng'ado kum ne jogo ma bende noyud kod ketho makama gi wachni mogik. Wachna mogik ni gender based violence mano gwandruok maluore kod an dhako in dichuo. Okonego bed gima timore higa masane life masane mwatimore ni. Onego wabed jok ma kata ka problem challenge ntiere wabed jok ma yien wanyalo loso. Onyalo losre mok ber nwa waduto kaka wadware. But it is better than kao sheria e lweti koro timore kaka gik mwaneno gi. Koro gender based violence and femicide effects gi are far reaching. Just now wawacho waneno kaka Thomas Sharon ni oketho kar Sharon but koro ketho ni jok moko bende nyithinde gi min gi jok moko. So many people are affected in the process and it is not right. Yes. Lastly Benedamed wacho ndo onego med kaso tol. Cases ma pending gitem gi kasre mondo gidhi piyo because the more ma justice timore
nyalo konyo bende oganda neno no, kata kaparo timo kamae ta bende anyalo mana end up kaka nyoro waneno gimotimore no bado kod jariyo mokogo. Koro doho med kaso tol gender based violence gi femicide gi fast track cases go kabisa mondo oneno doho ochung firm e wachni na to onge room to entertain anything manyalo kawo ngima mar ng'ato ama kata hinyo ng'ato. Okonego bed dhano gidongo sama wawacho relationship mano we are talking about adults jok madongo ma kokunyal wuoyo bu winjore ng'ato ka ng'ato dhi yore kuma neno ae ok en chuno cause riwruok achiel kaka dichwo gi dhako onego bed nen riwruok mar winjruok mar hera ok en riwruok mar goch gi dhaw gi nek mano kaka nene Nyasaye oloso nwa bed kamano to as human beings we must remember to go back to those values. Erikuna nyawakili loso maber wacho ni ng'ama nigi ite owinji ng'ama nigi wang'e one nikiwacho ni kaka dhano kinyalo mana kawo chike lweti chike bende nitiere marito ratiro mago ganda. Agundo kwa nyare wakili Caroline Oduor kubire to kiny makawuono kuom golo doke itwa kaka ngito maket kod magi jatim koda doho. Kata manya kor mga jonya ka gisane achija dekgo gintiere rumanda kendo ibiro mede din negi kuom thuolo mar ndalo 21 ka irito mar mondo mi ng'ad negi kum migen ni biro bede ki ng'ado negi e kinde thuolo mar ndalo 21 mano chieng' tarik 18 dwe mar 8 to kum kaka wakili nosewacho nochen nyalo bedo kum mar twech mar ngima wacho ni life imprisonment kum mar tho kata din negi dina eye kanyo kuom thuolo malach kata kamane en kuma bende koro warito chieng' tarik 18 mano mar dwe mar 8 mano mar higani to mano bende nyisi kaka ngima nyalo lokore nyakoro mgajwanga dhongere wacho ni within a twinkle kana na blink of an eye to gimoro nyalo timore. Ubado no dhi kanyo wacho ni nodhi koda kido mano mar gari mar Lexus to koro kano wuok aneno kanda mana nwatangu ni kaka bende TV mara moi no wuok ge van mano mar odd twitch mano nyisi kaka ngima nyalo lokore. Katika manya korom gajwang gino maron wabiro bedo gi horruok gi bolruok kapo nono ni ng'ato okosoni kikaw chik e lweti. Dakika 15 tok sare marukinyi we amake gi kanyo mabiro ene chenro mar ng'ejo thumbe wengine ka unen chiti chabich walore gi ngolo ano kanyo ka Solomon Atito hodayo dhoja thum mung'ire kaka Onyango Achio koda Kasongo mano emo wego dogi sani orito masani nyinga Sharon Ngao ibedi go dira makare warad kandi juma mabiro.